Le kapilo tieno kutieno dhoki kwalo ka. Moko bego lo kunde mamoko biro tinegi gwengwa ka tiwe kanyo. Waseyuak weche mag insecurity gieki to sirikal okosewinjowa nikech kata jatele mwaonge go mokwongo wakian jatendwa noter kanyo. Kuom mano gikwayo migawo mochung'ne weche mag arita pacho kae mondo miyo many yo mapiyo mar konyogi makawo kamano to gibuogo kata bago ng'anyo mar tipo mondo miyo iwinj ywakgi. Wach mar assistant chief ni idara mar jok mikwano nwagane benefits of broad-based ni PS Omolo emochung'ne assistant chief to kakoro ochung'ne assistant chief makune to wan jokanye ka wan to waonge assistant chief for the last 4 years. Koro wakwayo broad-based ka wabewa one part of broad-based no one PS Omolo kotimo gimanyalre wayud assistant chief wa embaka to jowato tho. We are going to organize the mother of all demonstrations so that we get our rights because wabende kaka wan just baragudu we need to be represented. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni sechegi ma koro oganda ikore ne bago nyasi mopogore opogore dweni mar Disemba. Onagi mantiere boma koro ijiwo mondo miyo oyudie thuolo mar ringo dok Kaluo magine owachi bang' yangore nitiere moko kuomgi mabendo kwame boma kata boma mopogore opogore ka giywago pek mar ngima. Jafwambo marwa Joja Oko giler mathoth wach ni kowuok e kaunti ma Mombasa. Kaka jakom mar nyikwara Mogi Jongu Luo CBO I encourage members ne ng'ato ka ng'ato ka nafas ochopo mar rusa kama ng'ato nyaka ring dhi e dala mondo dhi ong'e ni to ka ode manogero cha oulo dhigo koso nitie odhi ong'e ni to min gi mowe dala cha ngima koso chal nade. Mano Edward Ogero ma en jakom riwruogo nagi Mombasa midero ni nyikwara Mogi Jongu Luo CBO ka jiwo jokanyo mondo miyo kawie thuolo mar Disemba ne ringo Kaluo. Joluo thoth gi lal Mombasa ka nikech Mombasa kidonjo Mombasa to wacho ni donjo yot to wuok tek. Akwayo jo members te ni ng'ata ng'ata ma nigi nafas koyudo rusa nyaka ringi dhi dala midhi mos jo dala kendo dhi midhi cheke odi idhi cheke jambi moro onge ng'ama ber kibet e town nitiyo kata mana dhi e dala yo kata gweno. Kane loso e romo mar loro higa mane okelo gi kanyakla e bura ma Jomvu, Ogero koni gombo margi en neno ni chenro mag dongruok ma gitimo Mombasa bende jokanyo onego chwal e thuchegi. Ma investment matimo ka wadwa ni mondo ikawe itere dala be. Kineno ka waloso wach mag rech kae, inyalo dhi dala mi bi pidhi rech. Ineno ka watimo tebo banking ka, inyalo dhi dala mi yud mine wa bende uso alode ang'o dala kande. Bende nyiso gi ni awa mari oko ma asumo ka oko. We mondo waginuru kwa chokre ji 10 ji 20 wanyalo solo pesa kama kiny wa ming'ane odhige chiro okelnwa ge profit. Kiny wa ming'ane odhi omnwa nyanya odhi uso kelnwa profit. Wabiro Kisuma konya kwa somo kwa somo ka twatero dala. Jakanyo Edward Oyier koni achiel kuom gigo ma samoro mono ji dok e gweng' en ni ngima masani oridore ne oganda mathoth. Nyithindo mang'eny laro Mombasa ka moko dak gi single mothers. Baba ka dak modo machielo. Koro shida maduong' sana en jonyuol. Seche ma isa inyolo nyathi Mombasa ka make sure ni nyathi imiyo direction mar dala mondo miyo obed gi future maber. Machielo en ji mang'eny sani gin jogi barua. Yule samo kata ng'ato mondo miyo pesa munyalo ng'ado ogero mondo dhi dala. Aliso be 10,000 mondo dhi giduogo maro kuom ng'ato achiel. Koro kien nyithindo kata na beach to tich ne gi barua. Nyithindo bolal. Wach makata kamano ne okwedi gi Richard Omondi ma bende ng'ere kod nying mar Abuya Kapila. Wach ni endi osabedo ga narrative ma ji tiyo ga ni jaluo ma Mombasa ok dhi dala. But to me ok en adieri nikech aneno ka kidhi e buses wa mating'o ji Modern Coast, kidhi Inner Coach, kidhi kata sani wan gi Janam. Iyudo ka buses go pong all the time. But nitiere jok manobiro chon maparo ni mage ma jok ma mistake mage ne gibiro kone mage lokore jok kone. Koro wacho dholuo to wacho dhok makoni ni koro maga jok moko dhi dala lakini jaluo kamili mano biro gi gari moko nyuol ka to dhi dala ya basi sepong ma no nyaka bei ya wan mano to okayiego. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakwara Mugajwang en riwruok mar kweth mobalo kod sirikal kata United Opposition bende koro lando chenro magin godo mar biro neno ne gichwalo nyimo delo buche
ywak kotenore kod duoko mag ombulu ahinya teko mar kar chung' od bura ma Mbeere North kod Malava magiwacho ni yiero no donjruok godo gi jodito e sirikal kendo neno ni jachung' mabende nyisiro lwedo kod piny owacho nyoyombo e yiero no. E mano jodito kata mana jotelo makweth mabalo kod sirikal okano tele kod Kalonzo Musyoka ma jatend duond bura mar Wiper owacho ni gima kamano gibiyie kata matin ni mar gidwaro mondo mi adiera onenre. Komachielo nyakora mogi en gavana e kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako onyiso sirikal mamalo mondo mi koro chiw sir ne apisas mag arita mantiere tong' mar kaunti ma Narok kod kaunti ma Migori kaka yo mar jiwo weche mag arita e tong' mar Angata Barakoi kod Gwetembe kendo koro tieko chuth monj makinde duto monjno bende osekelo lal mag ngima oganda kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma Giler mathoth wachni. Gavana ma Migori chila kumore ni wuoyo bang' bedo kod romo kod ndalite kwe e gwego ma Kuria East mar twak e weche mag arita e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod mano ma Narok. Wach nondo mare ne oyango ni nyaka sani ndalite kwe mani gwengego koro osebedo kod pek e kelo kwe e tong' kaunti ariyogo nikech gionge kata kod nyamburko malong'o ma ginyalo tiyo godo e timo kacheru. Both security and national government and administration are also having serious difficulty in terms of mobility, fuel, and also facilitation to be able to carry out patrols. So we want to appeal the officers on the Migori side and on the Narok side need to be supported and facilitated. We need to have a police station or a police post right at the border so that our security officers who are living at a trading center live right at the border where these killings are going on. They would be able to respond quickly. Ochilo wacho ni oganda mathoth moda gwego mag Gwetembe kaachiel kod Angata Baragoi koro osebedo ka wito mwandugi ka moko bende wito ngimagi e kinde monj ma kinde ka kinde ma ikelo kod ywaruok malo. Ka bende wacho ni ber ka koro chenrogo mag kacheru koro imedo ting' malo e tong' kaunti ariyogi ma bende medo ni mae koro nyalo mana biro ka obila koro miyo omenda magi nyalo tiyo godo mauta e geche kaachiel kod bedo kod geche manyalo konyogi e kinde duto. I say that the officers are in difficulty because, as you see, the vehicles that they are supposed to use do not have fuel and are maintained poorly. So again, that is a challenge. And since we in Migori County are the most affected, we want to help, but we need a long-lasting solution. We have offered to help during this Christmas festive period, because if you lose somebody or property as this time, you will have such an awful, such a sad Christmas, and we don't want that to happen in Migori or to happen in Narok. Governor ma Migori wane bende koro ber ka igero police post e tong' counties ariyogi to ahinya e gweng' ma bende nyaka sani koro lweny wuok e kinde ka kinde mondo koro kony e neno ni koro oganda modak machiegni kuondego koro bedo kod arita e kinde duto. Owach ni nyaka sani thoth obila mane bende koro kelo kwe e tong' counties ariyogi odak mabor kod kama bende koro lweny bedo ka muoch e kinde ka kinde ka bende wane mae koro osethiro okenge mag kelo kwe. Ochilo komachielo ni kaka kaunti ma Migori koro giikore mar konyo piny owacho mamalo e gero police post e tong' counties ariyogi mondo koro obila obed machiegni kod oganda mondo rit oganda koro bed makare. And as a county, we are ready to come in and help put up these police stations. We just want the concerned parties, particularly the national administration, to take this matter seriously as a county, because life is more important than any other thing. We can help put up structures so that the officers will be right at the border. If something happens, they will be able to respond immediately and deal with it firmly. Thomas Mwanza Menapisa, Manio Welo, Jalup County Commissioner Gwego, Newanigis Biduka Giteo Manyalore, Mariketo Kwe, e tong' counties ariyogo kabini kwayo mar maduong' en ni oganda koro timecheni kod darita kwe e kelo kwe. Mwanza wacho ni gisebiro kod pek makoni kod koni, kata kamano pod gikore mane koro oganda koro bedo kod darita makare e gwego mag Gwetembe kaachiel kod Angata Barakoi. Because there is need for beefing of security and the border with the neighboring county, which security installations will serve both communities to stay in a well cohesive manner for the sake of development of the area and to prevent the loss of lives.
So what we would like to say, without laboring it so much, is that we ask our people who are along the border to maintain peace as the security agencies work to restore the peace. Nenya Kalondo Maramoiko ke County Mamigori, Anjo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien adimba nyakwara mokane gin mago motuche kor gwenge watudre kang'oro mosabiro thuolo machielo mbiro chake yudo kendo mar winjo weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mana kamano nyakwara mogi banki no chokende to ateri achiel kachiel nyaka kaka wanene kama bende chendo nendo dhi nyime kocha chande. Kaka kamano kapodi amedo paro ni kaendi ni seche ma dukani ma isebedo ka idhi nyiepo kata time shopping mari mapile pile mara Naivas dhialo higni 35 ni endi gikelo ni kanyendo Naivas at 35 Black November. Koro maendi en kinde ni mar yudo mwandu eyo mayot kendo nengo mabende ogore piny malich mokalo nyakwara mogi mar mondo mi iwinja ber magi eki seche ma itimo shopping. Ye maber ni mwandu ogonye nengo gi kod atamalo 60 dudo te. Mano matiende nang'oa gima samoro isebedo ka inyiewo kod shillings 100 ibro yude kanyo endo kod shillings 40 kende. Koro dhi mar mondo mi idhi itim shopping mari mora ma idwa timo, bed mano endo mar Christmas kata mano endo mar New Year kata mana mag Jamhuri Day gichir Naivas kikwetu kata ki local mora mochugni kodi kanyendo mar mondo mi iwinj ber mar nengo mogore piny endi. Kasto kik wiwil ni nengo gi eki sare ni kata mwandu gi eki gin 109 gi wiye ma ogo nengo gi piny. Koro gimoro ma samoro kwanyo dipo ko bedo mano endo ma nengo ne sani endi koro go piny Naivas ki local mora ma chugni kodi sawa. Koro Naivas kende kar duka ma onego be ni time shopping mari kata nyiepo mari kinde gi eki ma chenro mag nyasi mag Christmas. Koro ji ikorane kendo dhiyo nyime. Naivas saves you money. Kinde machuo kende twado kachiel nyaka kaka wanene. Yud more kinde ni mar sikuku. Tud channel mari e kinde mar sikuku gi Go TV. De star 423# mondi tud channels magi e Go TV value e nengo mogonyore mar siling 599 kende. Go TV. Love it. KCB Bank Assurance Intermediary Limited mi kito kumba duto midwaro kamora chiel kendo en kaminyalo geno. Ne mathoth ywa tole namba mar 071087000 kata limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi. Kochakore pachoka teko e piny ngima, rapar mogen mar Afrika romo kod oteku mar omenda, okumba ni kod mwandu ni koro medore. Sanlam Alliance ngima ni makiny nitie garita. Lim sanlamalliance.com kawuono. Chikod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Mondo mi ji wuothe achiel mano ne dongruok ochopo ne oganda kuonde ma gintiere. Nyakorongo jwang' magite gin weche mabiro ni Nyakalondo mari Maramogi FM kod Ramogi TV e okinyi makon. Waloko tanga matin pod wan mana e agenda mokwongo ni IBC nyoni gi ting' mapek ahinya. Commission manyien ma otelo kod Ethecon gi Lange mar pimo gini to bende yiero matin manyotimore ni be gin gi nyalo matayo yiero ma higa mar 2027. Ma e penjo maduong'. Report mar ILOG ne wacho ni ne wantiere kod buche mamoko kata chich mamoko e weche mag tiyo kod asoya e yor nyiewo kendo sero jogo kura. Winjana kaka jo ILOG noloso Nyakwarongo jwang' ka gigolo report margi. Overall, 93.4% of polling stations were rated as having good or very good conduct, while 6.6% were rated as bad or very bad, pointing to localized and significant administrative gap.
ELOG also urges the National Police Service to also expediently investigate the very blatant cases of electoral violence and breaches which disrupted the electoral processes yesterday. ELOG will publish the results projection in the final by-election report. But we have talked about the incident of super agents or political actors who are present all over the places, with very many of them carrying young people who have been called goons in other spaces. Mana kamano nyakwara Mogajwang magite kokale nyakalondo mar Ramogi FM kaachiel kod Ramogi TV jodito mag ELOG kagolo report gi ayanga kaka yiero nobedo. Gavana ma ngiso nango e nyalo mar IEBC tayo yiero mar 2017. Victor kapok aduoko penjo nino we nikech wana oko mar radio kocha. Yes. Ago wi penjo ma je oduoko mar winjo maro ma wacho to kum thuolo mar saa achiel wabedo mana ka wadwa loso maber kuom ODM to gi jakom gi Gladys Wanga. Gima miyo ma timore Victor en ni ing'eyo ni ok wawuok kuom tiji Gladys Wanga kaka gavana. Ok wawuok kuom tije gi gik motimo ne jo Homa Bay nikech wan Homa Bay. Wawuok kuom siasa. Kantiere gik ma samoro timo loso piyo mago to koro jo Homa Bay ema neno kendgi. Nikech mago to koro ka 2027 ochopo to biro pedho ne gima gitimo. Lakini kuom siasa awacho ni nikech manie tuk siasa ka ng'ato dhi maber to awacho nikech ing'eyo ni ka ne otamore ni Boyd Were okum go tete maluki di kuome mathung'e to temore mo ogwenyo lwet jogo mane gima nyo tim. Koro ka samoro ng'ato time maber time ya mia kumotime nade. Okay. Kumotime maber. Ka wadugo kuom IEBC taparo ni bedo ni IEBC nyotemo ana paro ni onyalo miyo gi atamalo 40 kuom mia. Nikech ing'eyo report manyo wuok kuom ELOG no ken report mawendo. Kaka observers nikech kata ambe an chiel kuom joneno nitie team manyo wan godo e ground mag neno king'iyo report manyo ELOG kelonwa no onge gima nyien ma giwacho nwa manyo okwane. Weche mag ang'enge nyodwa bet mathoth e yiero ni to magi bende waneno ga kinde ma wan ga gi yiero matin. Ni neno mana kaka wacho chien kacha kinde mane wan gi yiero makibira bang' ka jaod bura makibira nyonindo. To ni neno ka alwale gi nye diro kidi kacha. Kinde mane wantiere kod yiero kanye Moses Kajwang' onindo kanye yiero senator Otieno Kajwang' Mos. Makoro ne waduogo yierie Moses Kajwang' ka Philip Okundi nyochung' kacha. To gi yamo mar Kalausi bende ka ne futo. Ni neno kita ang'enge manyonitie. Omiyo yiero mag by elections gi biro ga gi emotions mang'eny. Nikech koro yudo ka dhano ogudore kama tin. Ing'eyo ni yiero ma national kata general election yudo ka ng'ato manyo mare. Governor manyo mare, senator manyo mare, president bende manyo mare. To ma e yiero madundo gi ipimo ga godo mbi. Koro IEBC bende nyo yudore kama tek mokwongo to bende ni bende ma e yiero mokwongo manyitayo gi commissioners manyien manyocha ne odonje apisi. Kato doko ni secretariat margi kotene gi CEO Hussein Marjan Hussein nyoni kanyo ntiere tudruok makoro nyaka ne donje kind commissioners manyien gi to gi secretariat. Omiyo nyo gitemo yiero ni ma yiero manyo girakore godo mokwongo manyo nyiso wani to gidhi tayo yiero mabiro yo machalo nade. Kato doko ni mai nyo en mana gima nyo gitemo godo Victor. Muma wende wacho ni ka ok nyal gini gi gik matindo to kata mana madongo bende ok nyal gini godo ni nyalo rito. Emomiyo ka nyo ginyalo timo matinne nitiere kuonde matonyo nitiere. Emomiyo king'iyo gimomiyo wabedo ga gi election gimiluongo ni election observation kata neno en ni lipode michiwo gi IEBC dok bedo piny to itiyo kod gi yo mana kaka ginyalo neno ni nitiere kuonde manyo nitiere fuok inyalo din fuoge go nade. Kuonde ma chochi nyo nitiere inyalo din. Achiel kuma no kuom gima nyo wuoki e yiero ni en wach mar ang'enge to gi wach mar mit bilie manyo imiyo kata wach mar asoya manyo imiyo jogo ombulu manyano ka nyo kwako yiero ni kamora mora. Wach mar ang'enge ni en wach manyaka IEBC ng'ini to inyalo thire gi yo mane. Nikech kowe to gima waluongo ni credibility mar yiero Victor ok en mana ni dhano dhi ogo ombulu okwane e yo ma uyanga kende. Ombulu irocho ka dipo ni nitiere jok monego bene goyo ombulu mo thuolo mar goyo ombulu no tamgi
ka ne ng'iyo kaka gima nyo timore e polling stations mang'eny kata Kasipul kacha, sama nitiere luoro to miyo samoro kata mana mine mayach, samoro ng'at matugo kaka nyano Magarini kacha nitiere miyo manyo wuok ogolo osiptal kodhi go ombulu. Ka dipo ni nitiere ang'enge to samoro jogo ma jodongwa ma wan godo de gikwere ok nyal wuok mondo mi gidhi go ombuchgi nikech giluoro ni ang'enge cha samoro nyalo miyo ji hinyore. Sama idwa dhi goyo ombulu ti luoro ni samoro jomoko nigi bede manyo iwinjo ma Ken wacho ka. Samoro jomoko nigi runge. Miyo samoro jok man gi ng'ao kata samoro jok ma odak gi ng'ol mopogore opogore ok nyal wuok mondo mi ogo ombulu. Koro ombulu mantiere gang'enge ok en ombulu minyalo wach ni free and fair. Credibility mare oseduok chien nikech nitiere jomogeng' ma ok onwang'o ratiro mar dhi go ombulu. Koro chemo wacho ni rang'iny mar yiero ni pod ni piny. Ne ni piny kabisa nikech sama walose ni jok ma wacho ni samoro wapako ng'ato ka wan ok wapak ng'ato. Sama walose ni Kasipul ike ji ariyo madhi e bolo nikech wach mar ombulu. Ka ne gisechulo milion achiel ma jo IBC omadho godo chai, jonyuol mag nyithindo ka gin to gidong' kama nade. Ok onego bed ni wawito ng'ato, ok IBC manyo onego jogo. Mak mana jok manie tudo ang'enge no nyaka take responsibility. IBC nyaka gol kok gi mondo mi gikechi. Nikech samoro jo siasa gi nyalo yudo ni IBC rafuok. Ma samoro wuoya to chiwo mana siem nikech kodhi mbele kama Victor kapok aweni go dakika achiel. Nikech king'iyo intensity, king'iyo pek manyo e by election ni godo to nyisi ni kamoro kama wachomo nyalo dhi bedo marach. Nikech ka ne ng'iyo jok ma waluongo ni goons kata rawere akia kaka inyalo luongi jogo ma samoro ineno ka josiasa gi nyo otenore go mondo mi ginyag godo njore. En gima ka koro gini diwuok e constituency ka constituency kod dhi kuonde luto ombulu gi te to nyisi na ng'enge dhi beti mathoth kimedo gi weche mag mit billion ma koro miyo goyo ombulu bedo mapek nikech kionge omenda mathoth ma be samoro nyaka koro ikwal gi kuom jopiny nyaka koro imany kaka inyalo deyo jomoko ikwel ekibiyud kaka inyalo dhi yuko jamna. Ng'ama onge jamna to dhi timo nade? Ng'ama lwetene nono muso lwete to dhi timo nade? Ken ne beta ng'uki matin ero mani go wiye matin wang'iene na nyalo mar IBC mar koro tayo yiero ni to gini nyiso wanang'o ne yiero ma 2027 kaka nyo bedo cha. Kamona wego na wacho ni report manchano chiw kod jakom mar IBC mana yudi chieng' manchane go ombulu tich ang'wen mokalo. Inchi winjo ko wacho ni okwedo kata nosea ahinya tulo manchane nenore makagi kacha. Manyiso ni ne gigeno ni samoro tulo makamago ok nyal bedie. To mak mana ni wacho ni nitie gimiluongo ni intelligence kata maling' monjore bed ni IBC bende bedo kod thuolo mar yudo. Nikech sama ibago yiero ting'eni duol machalo mar IBC en duol manigi tich maduong' ahinya e chenro mar yiero monjore bed ni sirikal neno ni gintiere kod yo ma gin bende maling' nyalo chopo negi mar ni to chal nade kuma idhi bag yiero ni onyalo bedo nade inyalo dwaro obila maromo adi gik makamago. Koro aparo ni report manochiw kod jakom no nyisi ni gimbe nitie kuonde moko mane mako kod buok. Kaito king'iyo ni jotelo bende nochako go oporo mag lweny kata tung mag lweny e kinde campaign motelo ne yiero makoro dhi mbele gi. King'iyo kuonde mathoth ahinya liet nodwa bedie. King'iyo kata bana Kasipul, king'iyo Malava, king'iyo Mbeere, liet makagi kacha gi weche moko ma samoro ithoro dir ma ok ni kare. Nyicha ne osebedie kendo ripode ne ichiwo kata gi jofwambo wan ka ne walando gi piny maru. Nyisi ni NCIC ne nitiere kod ting' mar chako ng'eyo ni to weche miwacho gi dibed ni ginyalo biro muojo tulo kinde ma yiero maduno ni kata oyo. IBC nojore bed osebedo gi maling'ling' ni ka biro chalo nade to kwan mar obila mwadhi tiyo godo kata mana yo ma onyalo kawo godo okang' mar chik e kapo ni nitiere gimoro amora motimore marach en mane. Achiel kuom okenge manyicha ne IBC okawo en mano mar go fwai jogo ma laro kom kar manyicha ne laro kom mar Kasipul. Kendo nyicha neno ka nomigi siem ma gichwo giketo kokgi e oboke manyiso ni giyie mar mondo mi ginya kwe motelo ne yiero odiochieng' mar yiero kata mana bang' yiero. Tineno ka maneno kwang' ma be jopiny nokawo kod mor nikech king'iyo to en gima odiochieng' manyicha ne ibago yiero mar tarik 27 nomiyo wanene pogruok matin kipimo gi manyicha ne oganda geno. Ng'eni kwan manok mar ji manyicha ne ogo ombulu Kasipul nyisi ni ne nitie luoro moro ni samoro lweny ne nyabiro bedo mapek ahinya malich ahinya.
To king'iyo taparo ni kaka ne IEBC otemo buogo ji kokalo kuom fwai mane oketi cha, to samoro nok waneno gima lich ahinya mak mana ni motimore mar monj makagi kacha gi jomoko ma samoro ne biro kod runge to kod gige lweny mamoko, joma ne wacho ni nokodi kowuok kuonde mamoko kachopo Kasipul kanyo. Koro mago gikone waneno ni kwa timo yiero ma samoro report mora mora mowuok mar ng'ama notho odiochieng' mar yiero ne onge. Koro aparo ni IEBC kanyalo bedo kod okenge makare motelo ne yiero mar yudo maling'ling', to kama idhi time ombulu ni ochalo nade, to bonyalo biro bedo makare. Kiweyo mano, jotelo kata mano odiochieng' ma yiero waneno ka nitiyo kod mbui marach. To aparo ni IEBC bende kama gintiere owinjore bed ni gibede kod thuolo matudore kod bedo migepe mamoko mag sirikal, mondo mi giluwe ni kata mana mbui mitiyo godo ni itiyo kod e yo machalo nade. Kech